Pachoka maradhula Harambee Starlets noduogo pachoka bang' limbe manegi timo e piny Ivory Coast kama ne gigoyo tuke ariyo mag osiep. Timno mipuonjo gi Beldino Odemba nolo e tuke ariyo go gonde 2-1 e tugo ka tugo. Odemba wacho ni Ivory Coast ni malo mar Kenya rang'iny ka opako nyige mowacho ni ne otemo mokalo. Sani koro okwayo FKF mondo olosnegi tugo mar osiep e kindgi kod Senegal. Starlets biro gocho gi Zambia mar laro thuolo mar dhi e tuke mag Afrika mag mine mong'ere kaka WAFCON. Ilikuwa learning moment kwetu. It's too bad tujashinda hata moja, but it's a learning process. I'm sure come next time we shall do better. We wanted to experience how they play. We know that they are an edge higher than Gambia, but we still needed that experience. There's a big gap, technical, tactical gap between us and Ivory Coast. No wonder they are highly ranked, and we picked a lot of lessons from it.